Mabende nchakre odiochieng' makawuono. Ang'eni giko mar odiochieng' makawuono jogo gik mabende nodonjnegi koriwo IBC bende naneno kosetero forms mag 34A, B, C gi D na gisechwalo kacha e nyim doho maduong' mogik. William Ruto bende ang'eni kinde make odiochieng' makawuono giko odiochieng' makawuono biro bedo ni osechwalo kata mana duoko kanyakla gi kweth mamoko. Mano wach mabende pod warito ka bende wang'eni doho maduong' mogik kotelnegi koda Chief Justice Martha Koome biro bedo kata mana ka bedo gi romo chakre juma mabiro. Kata kamano kopogre gi mano Nyamita bende nitiere wach moro ka. Wach ma bende nitiere koro en maluore gi romo mokwongo mar od bura mar 13. Ang'eni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta manego bed ni bago romo makamano kubedo godo to koro ekuyiero kata mana speaker mar od bura. Nyaka sani pok ochiw tarik. Akendi bende osechiw nun kaka jod bura ka bende orientation dhi nyime? No, pok ochiwnwago. Tarik biro timore chieng' ma parliament obedo gazetted. Gazettement inyalo itimo gi chik wacho ni gazettement nyaka tim gi president. To koningo time more than 30 days. Ok nyal kalo ndalo 30 kaka no watimo yiero tarik 9. Ok nyal kalo tarik 9 dwe mar 9 kapok wabedo gazetted kata kapok sitting mokwongo otimore. Koro aparo ni ibiro nyalo itime gi president mane kom. Koro sani ng'eno gi president to gi president elect. To Uhuru aparo ni rito weche mag Supreme Court. Mano kipenja. Orito weche mag Supreme Court mondo gi decide ni ji dok e yiero kata oyo. Koro bang' mano ero koro kinyalo wacho ni we mondo watim. Koro time to pod wan go nyaka tarik